place. Kawuok e gwenge mag Kisii wadhi masawa mar piny Kenya. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Kiambu dwani mondo mi piny owacho jiw skunde moko odwok piny nengo mag omenda mag somo ahinya to jopuonjre madonjo e klas 9 higa manyien. Kaluwore gi ngima ma Gikone oyudore. Jonyuol gi mane loso bang' lendo ma piny ma klas 8 kone piny owacho korango nengo mar somo kuom jopuonjre nyalo koso riwore kod skunde sekondar kata bed ni piny owacho to ramo ni chik mar donjo e skunde mag sekondar atamalo 100 kuom 100. Gikwayo josiasa bende mondo mi ogol sir mag basari chon mondo mi okonygi. Piny owacho kata kamano nyocho yango e kinde penj ni ok gichan medo nengo mar somo ne jopuonjre madhi donjo e klas 9. Wanafunzi tunatarajia watajiunga na shule za upili mwaka ujao, na kwa vile hali ya economy sio nzuri sana, ningehisi ama niulize serikali kama wanaweza subsidize kwa karo na mahitaji yale ambayo yanahitajika wakati watoto wanajiunga na shule za upili, ili wazazi wakawe wampungukiwa na hiyo mzigo na watoto wetu wakaweza kujiunga na shule za upili. Kama saa hii hatuna pesa hata kidogo, kazi hakuna, unapata mzazi ni kibarua hapa na pale. So tunaweza penda sana serikali ikifika ni kuchagua kusikue na ubaguzi hata kidogo. Tuomba tu serikali wapatie wanafunzi chaguo lao kulingana alama zile walipata, wasipelekwe kwingine bali kwa sababu wametia bidii sana ili wazoe hizo alama. There is no difference between the public and the private peoples. So I will request the government to give us the same measures, they treat us fairly, so that our peoples will join the best schools they chose for themselves.